TN Luo Trending Nation. Lal milal omiyo kicho kaya madonje ono maro pinje wudi chika ngomo chwani poka duoko taneno mogo donjo wuon nemit mwalonyo mana kudi guko ng'iya maburo mako yuta buro maka mamiyo marobiyo jodongo ng'isa wudi chigi timo kwero aduoko jodongo ni mae wach jagam weche jagam omiya neno magne jagam wuoda momiya kendo nyako jagam wuoda makao nyar ng'ato okwalo lipa momiyo thagora okao lipa motero dalage omiyo maro oneno ngodhana wuod chega to mae tim malich ochuno guyo jakamulo goyo sime Beatrice osiepa goyo sime.